Serikali wachakna wenda, serikali wachakna thuma, chuma ng'eny osekowero nyiri mabeyo, moko bende wero yawuoyi man gi pesa, ambe kora chakna thuma na wero osiepa, jothurwa ma Yesu momiya ngima baba, dine onge Yesu masungo sani mama. Gima nade chalo nade mama, gima nide chalo nade kawuono. Jomoko aparo ni kawuoyo kama nitie joma oseyudi nyaka lodging ma joti Nyasaye mayudo ka otimo ne dada moro counseling e wi kitanda ka gin kendgi. Ne jo neno marwa maneno kamoro amora mauntie, ma en Lozz TV show. Lozz TV show nango? Lozz TV show en show mochaknu kendo kitayonu gi DJ maru mohero, DJ Lozz the Street King. Kaka wuono to wan gi wendowa mwasemanyo sana by the way, ok odak Nairobi to kawuono biro Nairobi. Koro akoni mondo wamanye mondo wago story achiel kachiel kotenore gi yore mar wer, gi yore mar ngimane kaka ngimose kama nochake gi kama ochope sani. Koro ok abi fulo nyinge, en mokwongo en mobiro fulonwa nyinge, lakini kapok ofulonwa nyinge, wachako ga gi wer mokwongo. Jatelo oro kesho, hero kamano. Hero kamano. Amor kabisa kuom thuolo ma kawuono ka Nyasaye olosonwa thuolo mondo wabed gi joneno wa kawuono. Arwako gi mang'eny, karibuni sana e chenro masana. Ji mang'eny ong'eyi, ji mang'eny be kiai, inyalo chakonwa gi wer mondo ging'e ni kare en ng'ama kama. Hero kamano. Ojomo warunu geno mane, ene morito piny te, Yesu luongo ni Kingi, ene morito ngimana. Hero kamano. Koro inyalo fulonwa ne joneno marwa nyingi. Hero kamano. Nyinga Nicholas Otieno kata Wuod Kingi. Ahero Yesu, Yesu owara. Nyasaye mondo gwedhu ka wabedo kamoro achiel ne wach masane. Hero kamano. Wuod Kingi, karibu Nairobi. Hero kamano. Nairobi ka eno kaka koyo ng'ich. Nairobi ka mano bedo kama koyo ng'iche, mano kama ber, kama ogwedhi. Kamano. Nairobi, by the way, muziki teri nade? Muziki tera maber, gimoro amora mitimo e bwo Nyasaye gi ng'wono nyaka obed abeda gima ber. Koro aseneno ng'wono. Aneno ka Nyasaye otelo ni migolo wer manyien. Ji ne paro mani wendi moro mar Yesu Kingi cha ema nyalo hit. Kare chaki igolo kendo the hit molo kata macha. Nitiere wende ma golo sani manyien. Ma bende nitiere, ang'eyo ni Nyasaye biro miyi kama intieno mondo igwedhri godo. Kamano. Temo prove je ni gini no gini ma talent. Ok en gima ondikni. En mech mowuok kuom Nyasaye. Nitie gima ng'ato nyalo timo nikech ng'ane timo, but nitiere gima omi ng'ato. Kamano. Waneno kigo crusade maduong' Dandora ma ji omiel nyaka saa 7 otieno. Dandora ne pek ahinya. Kendo mano ng'wono mar Nyasaye. Agone jo Dandora erokamano kuom ne rwakowa malich kamano. Nyasaye mondo ogwedhgi kamoro amora ma gintie. Kamano. Okay, erokamano Wuod Kingi. Mokwongo wagoni erokamano kuom biro e show marwa. Ka Nyasaye otelo ni michopo, ago erokamano maduong'. Nitie jowende mang'eny ma ok nyal chopo kama ichope. Kata kigone simu to teri mana kama, lakini kaluwore kama Nyasaye osegolie, iluoro joma ni piny. Erokamano. Koro Wuod Kingi, kawuono adwa ni nitie gik moko miwache wende, to ing'eni sani wer, ng'ato nyalo wer mondo mi olos pesa. To ji mang'eny paro ni mano no wera wera, gira ina nokotimore. Kawuono adwa ni mondo imigonwa stochi matin, mondo jowinjo ong'e ni gini nobedo kama, ne en kama emomiyo wero kama. Inyalo ng'iswa ni to challenges mage me nikale ngimani, keche ji mang'eny kaka in sani wero mon man gi pesa, jomoko wero siasa, jomoko wero Uhuru, jomoko wero Raila, lakini in yamo mondo itine Nyasaye. Kendi imiyo gi nying mar Wuod Kingi. Wuod Kingi gin nyinge ma dhege muma, matieni onge chieng' mane chak iduogi weche mag piny, itiyo ni mana Nyasaye. Inyalo ng'iso jowinjo marwa ni to challenges mage mani kale kitin ma Nyasaye okonyi, ma kitieko to wacho ni koro an Nyasaye ema dwani mondo atine. Wadwani mondo itimnwa mana nindi matin. Erokamano. Wer mana wero mawero ni Yesu Kingi. Joma warunu geno mano wendno nagoye story mara, yani natime nenda. Ji mang'eny nyalo penjo ni to samoro no wera wera gini
mondo oyud pesa ama nower awera wendni mondo samoro omak godo pach ji. Ok nawere mondo amak godo pach ji nikech en wer manawero chon, to pod ng'uonono pod nitiere kuome nikech en neno mar adier. Gimolosi rumo piyo, kendo gimolosi obiro matek to okalo matek, odhi chuth. Nitiere challenges manakale ema nomiyo aneno ni mondo atim neno mondo nying Nyasaye oyud duong'. Ok natimo neno mondo awer, but natimo neno mondo nying Nyasaye oyud duong'. Mana kaka nawacho ni nanyuola nogoyo bura dalawa, moriembowa ni Kimirwa, doguru thuru ok wadwaru ka. Higni moko mokalo chien mang'eny, ka naja klas 7, minwa nodhi kodwa e piny Ndhiwa ka watindo. Ne ok ang'eyo mano before, kapok oriembwa. Koro tok koseriembwa bang'e eka koka afwenyo ni kare kanyo ne ok en dalawa. Koro anyuola nogoyo bura, mano noyudo kasegik e klas 7. Nyuola okono mamwa ni chakre kawuono ok wadwari ka. Gino nomiyo nogolwa moriembwa mwadok e thurwa e piny Kano. Kawachopo Kano, otieko ndalo moko matin to then mama otho, koro weyowa kiye. Kanyo emomiyo awero ni kare in emiparo kiye, kare in emiparo mondo liet, nikech seche moko inyalo dong' kich ma piny jwang'i mine ka gima ngimani orumo. To Nyasaye nomako lweta, emomiyo akone ni kare in emiparo kiye adiera. Ne ok ojwang'o ngimana. Tok tho minwa, akale lwenje matek nikech kata mana dala manowewano ne ok wayudo rwak maber tok ka minwa osetho. Mana kaka ji nyalo timo neno seche midwa iki, ni nyathini wabiro kawo ting'ne, min gi koro osetho, ibiro dong' e lwetwa. Joma nowacho kamano noduogo loko paro, ne giwuoyo mana mondo ji owinjgi. Toke ne giduogo loko paro ma nyaka skunda manadhiye uniform oti kuoma, ng'ama ng'iew na onge. Koro atemo mondo amondi amal gokinyi sa 10 asemondo adoyo niang'. Tadwaro ni kogik sa 12 sa 1 oyud kasedhi skul. Nayudo ka ngima noridore mochuna weyo skul gi kanyo adhi andiko tije kwath. Akwayo gimoro higa achiel. Tich mananene tije kwath ne ok en tich mayot. Ne en tich marachaya. Ne ok akwane chula pesa. Nakwayo mondo mi ayud kama anyalo chwe wiya, manyalo yude konyruok. Nikech natemo tiyo tije mag lwedo, doyo ne ji, gitimo tije mamoko modong' gi. Nayudo ka tek, itiyo matek to pesa thin mok nyal konyi. Koro mano nomiyo adonje kwath, akwayo tayudo kaka nyalo yudo chiemo. Ngima noridore ma achako wuotha kamane street nyaka Muoroni. Athagora Muoroni, thagruok mobedo piny, mos, thagruok mobedo piny. Kanindo mana ei puoth ng'ato, ei niang' kamoro kanyo. Ng'atno ne en jaseme, to noyudo puodho kamoro ni Mnara, yo Muoroni kocha. Koro nogero ot moro kanyo matin morito godo puothe seche mobiro. Koro kanabayo, to kanadhi turo niang' mondo amuodi taneno odno. To nikech nakoso mwelekeo, ayudo ka onge ng'ama ni kanyo, but par to ni piny gi baranget moro ma ng'ani umore godo. Kanye mana donje. Koro seche mase bayo matin taduoga nindo kanyo. Koro toke ka ng'ano biro yuda kanyo to kona ni, koro wachako ng'ere kode gi gima timo kanyo. Kone ni anta aonge dalawa, adak kaka inena ni, koro nayudo kae madonje. Koro ne wawuoyo gi ng'ano ma koro wamako osiep mokona ni abiro manyo ni nyasufria moro, ibed kitede iye ka. Kiyudo gimoro mitedo titedi chiemo, to gima duong' mondo itimna, irito na puodho ni sama onge. Koro nabedo kanye ngimano, ma ng'ano be koro noduogo jok koda moriemba kanyo. Koro naol gi ngima. Chieng' moro ka koro abede buo loko kamoro anindo e piny Muoroni kocha sa 9, tawinjo ka dwol moro wuoyo koda ni chakre kawuono ok en ibede ka, an Nyasaye mangima, duto te misekalie, nyinga biro yudo duong'. Chakre kawuono ok en ibede ka, biro loko nyingi, kaka ne ji ong'eyi biro bedo mopogore. Sa 9 ka gino mano nanindo, koro ka pacha oseduogo maler ka chiewo, to gino koro nokalo kamano, nobiro kaka lek, fweny. Toke achien, then awuok, to adhi e kanisa moro iluongo ni Full Gospel ma Muoroni kanyo no. Jo kanisa no norwaka, bedo kodgi kuom kinde mang'eny kanyo. Then Nyasaye okona ni koro kadwar mondo ibede ka. Nyaka jok manoriembi koro fweny duong' mar Nyasaye, to gibi fwenyo ka in ka. Koro dhi e diergi. Nating'ora madok. Nanena chaya ka jomoko wachona ni
nisedhi dhi gi minu kapor midhi iko mamau, chal ka gima jokono bende ok orwaki koro iduogo sari e dierwa ka. Gima ber mibiro yudo onge. Naneno achaya ma chiemo onge titiyo ka dhiang' to jomitiyonegi jok ma wedeni ma iye monego bed ni konyi. To negineno ka gima ngimana koro en ngima negineno ka gima an useless. Koro abedo kanyo kuom muda moro, Nyasaye okona ni bed abeda kanyo. Makoro abedo makoro Nyasaye ochako kelona wende mabeyo beyo mag pak. Then awuok tadhi Migori. Abedo Migori kuom muda matin tagolo wer mar Yesu Kingi. Nyasaye ochako timona ng'uono mos mos koting'a malo. Ma wendno koro ochako gwedho ji kabisa. Then chieng' moro Lozz mkutano e piny Kabuoch Ndhiwa kanyo. Koro kolos mkutano to negidwaro mondo adhi awer. To ok ging'eyo ni Wuod Kingi en ng'a. Mano ka koro oseyudo nying mar Wuod Kingi. Koro kana adhi adonjo gikoni kare mana wuodwa cha ema wer malich kama. En ema Nyasaye ogwedhe malich kama. Kanyo naneno ng'uono mar Nyasaye mawacho ni Nyasaye ok en jamiriambo. Kare Nyasaye ja adiera. Kanye mokwongo ikona pap mondo mi adhi atine ka ji neno adiera. Kendo ji pako ng'uono mar Nyasaye kuom gik madongo ma Ruoth otimona ei gweng'no. Nyasaye nobedo jakakora ma Ruoth koro ting'a malo nyaka level ma koro antiere kawuono ma ji otimo neno, nyaka jogweng'wa, nyaka joma ne chaya, joma nomiya nying marach, Kimirwa, nyingno nodhi morumo. Ma kawuono iluonga ni Wuod Kingi, ma Nyasaye oloko siganda nyaka kawuono. Koro atimo neno kuom gik madongo ma Nyasaye timo. Mawacho ne ji ni kata ka dhano chayi, kata ka dhano wuoyo kuomi, kare weche mag dhano kik chuni, achaya mar dhano kik chuni. Nyasaye kapok ochayi, mabe Nyasaye ok nyal chayo dhano mochweyo gi lweti owuon. Achaya mar dhano kawi nyon gi tiendi. Situation duto tema wantiere nigi sababu e mbele Nyasaye. Kamano. Okay, to ko dugo mana chien matin, iwacho ni dala cha nudhi ka in ja klas 7. Dala cha adhiye kapod watindo. Kapod utindo. Koro sama weche ochako wuok ka ja klas 7. Okay, ja klas 7. Kamane kanye kama weche koro nochako wuoke. Ma koro bet kanyo obare. Matene nene dala do. En dala do. Jaduong'no ne nigi mon mamoko. Koro dala do be weche teke. Plus jok man ni kanyo nitie joma ne neno ka gima ok wan jodalano, but wabiro dwaro gigege. Koro Nyasaye ma jang'uono Ruoth ne nitiere kata ka nwakale mago. Kamano. Kwa we kanyo, iwacho ni sama ne in e puodho kacha cha Muroni kacha, ne ng'acho mi sufria inyalo yudo chiemo moro michamo, itedo yani. Inyalo ng'iso jowinjo moro ni chiemo ne yudo nade? Okay, ng'acha nomiya sufria 2, chiemo to nokokelo. Nokona mana ni inyalo rito na puodho ni, to kopo ne yudo chiembi moro, to sufria inyalo tedo, ichiem. Koro manyo chiemo na ema ne stress. Inyalo yudo sufria but gimidwa tedo sufria no onge. Koro abedo kanyo sama nayudo tanyalo tedo. Kopo nayudo ma ng'ato konyago tanyalo tedo. Okay, ne dhi kwayo ji. Nadhi akwayo to gitiyo tije moko ma inyalo yudo e area no. Minyalo yudo matin tin. Minyalo chulie kata 50 bob, minyalo chulie seche moko inyalo yude kata 100. Mane kaka na survive. To kanyo nitieke ndaladi kata dweche adi? Kacha tieke gimoro madhi dweche 4 kama kang'eny. Ok anyalo paro dweche wuon but ang'eyo ni en chini ya dweche 4 kaduogo chien. Kamano. To buo loko kasama ne bwana no seriembi, inyalo ng'iso jonjo moro ni to joneno maro ni ang'o mano kelo kosa mondo mi oriembi? Maybe ne kosana, maybe ne okelo chiembe to kapoko chamo to yudo ka isechamo nikech ng'eni kech bete modongo. Ng'ani kaka no athurge. To kako biro to kona ne chakre kawuono adwa bede odane. Koro inyalo manyo kama koro inyalo dhiye. Koro kanye mana wuoke to kar nindo ne onge. Tadhi abuore e buo loko kamoro kanyo. Kanindo. To buo loko ni tieke ndalo maromo nade? Ok ndalo. En odiochieng'. Buo loko kanya ninde mana chieng'no. Tema winjo ka duol no wuoyo koda. Then kinya wuoke kabisa. Ema dhiye e kanisa. Muoroni. Okay, sama ne jo kanisa orwaki. Jo kanisa ka ne dagi pasta koso jo nyithi kanisa no solo ni pesa moro minyalo chulni go ot moro koso. Ka dhi e kanisa, atimo introduction akono gi gima an.
then oyudo ka Nyasaye be osechako miya wende moko, ng'uono mar wer nochako bedo kuoma. Awer, koro ne giwinjo ka ng'uono no ni kuoma. Then koro ne gimiya kar dak kamoro ei kanisa kanyo. Kanye mabede ka konyora e kanisa kanyo, kamano kamano. Koro kanisa ka, okay, tiji kanisa ka koro nen kaka ne keti kaka iwere kwaya mar kanisa kusone gigi kaka mushirika tu. Ne an gi ng'uono mar wer, koro gitiyo tije moko mag e kanisa go. Koro ne gineno ni mondo abeda kodgi kanyo. Ot moro ne ni kanyo thuolo, koro ne gimiya mondo akonyra. Ngeche koro ne an be natimo ne ginenda kaka an, then ne girwaka mondo abed kanyo. Okay, to wang'eyo ni mondo mi record wer achiel en pesa mang'eny sana. To ere kaka ne yudo pes studio mar record wer, koso ne yudo ng'ama nochung'nie? Toke wer to koro adhi arekod achien, wer mar Yesu Kingi ni arekod kan Migori. Ka chieng' moro Migori kanyo Nyasaye kanotera Migori, tok awuok Ndhiwa kama nawacho cha, kadhi Migori ka koro wendego koro osechako biro na mang'eny. To kanisa moro ne ni kanyo, mok adwa wacho nyinge, en achiel kuom kanisni madongo man ei town kanyo. Koro ne an caretaker e kanisa no, natimo tije mag kanisa kamano kamano. Then chieng' moro jatij Nyasaye miluongo ni Chacha Denja ma the late, bende ne en osiep kanisa no. Koro nobiro kanyo to yudo ka seche moko apako Nyasaye kanisa kanyo. Koro chieng' moro yudo ka wero wer mar sirikal biro. Koro kano yudo ka wero wendo to penja ni to wende miwero ge gin wende malich manade, to be se yudo kaka inyalo timo negi recording. Akoni ni awero gi awera kamano, but recording ok anyal timo nikech pod aonge pesa. Then no kona ni abiro miyi namba na, ibi gochna mondo ibi ira kama dake, Kiancha Kuria. Koro tich Nyasaye no nomiya namba ne, ma wuok ma dhi alime Kuria, Kiancha. Kanye manomiya thuolo mar timo recording, momiya producer ne matimo recording mar first album. Koro kanye mane Nyasaye ogola godo kamano kamano. Okay. Wacho ni e kanisa sama nintiere kanisa ma Migori ne in caretaker. Okay, inyalo nyiso joneno marwa ni to ere kaka ne ichopo e kanisa cha mibedo caretaker, to nichuli nade? Okay, kanisa no kawuok adhi Migori, yani tok wuok na Ndhiwa koro adhi Migori direct. To nikech nok anyal bedo Migori piny ka onge kama sawe. Koro nochuno mondo amany kanisa. Then kanye mana winjo ka chunya tera mondo adhiye. Koro kana adhi kanyo to mana kaka ng'uono mane Nyasaye oketo kuoma no, kaka norwaka muoroni cha, kaka kanyo bende norwaka. Magi neno ni mondo gitimre nade, gimiya kamoro kanyo manyalo bede mondo aserve kanyo. Koro mane momiyo nadonjo kanyo. Koro ne girwaka magiketa kanyo, koro kamano. Okay, to nitie neno moro mane awinjo kitime crusade nyoro mar minu mabathe mane nitie kaka ne konye e yor osiptal, nitie kaka nobedo. Inyalo ng'ise joneno marwa mana matin tu kuom neno. Mago to koro gin achiel kuom jok mane ok oyie ni Nyasaye nyalo ting'a malo. Koro bedo ni Nyasaye ogwedha no nok giyie godo. Nitie kamoro ma kata ka Nyasaye otemo gwedhi, to joma ne neno ka gima in e ngima mapiny ok nyal yie ni Nyasaye ogwedhi, kendo mano ok ginyal yiego. Ma kopo ni nyalo yudo gimoro e lweti to gibiro loko nyingi ma giluongi ja Illuminati. Koro kata kane gineno ka tiyo ne Nyasaye kamano, to nyiego gi kesran ma gin godo cha, pod ne ok giyie kamano. Koro mana kamano kaka lero nigo matino no. Aweya kamano, lakini no late, ne neno ma late nikech sama ne time, naneno ka crusade ne, joma ne ni crusade nochako ywak. Kendo mon no ywak, chuo te mono ywak. Ing'eni ng'ama dichuo en ng'ama mondo miyud ka pi wang'e chwer, nyaka bed ni en neno ma nitie gima omake. Naneno ka ji oywak sana. Wacho ni kare Nyasaye nyalo tiyo gi ng'ato mondo mi olok jomoko. Koro Wuod Kingi, mana ka odhi mbele achiel kachiel, inyalo ng'iso johinjo maro ni to wer ka challenges mage mise romo gi wer ka?
Challenges okosi moko bedo. Wer nigi challenges mang'eny. Inyalo mi wer to pesa pod odeko. Kodeko ne Nyasaye ok dwar miyi. Gimoro ka gimoro time sane en owuon. Koro luwore gi kit rito ma ng'ato bedo godo. Challenges ma asebedo godo. Challenges mag pesa ok danga wache ni asebedo godo e ministry. Nikech Nyasaye komiyo ng'ato mich to ong'e kaka onego bed ni chopo e studio, ong'e kaka onego bed ni record wendino. Koro kanyo pok abedo gi challenges. Koponi nitiere challenge to wer otelo to pesa biro bang'e, then arito matin. Ok abed garaka mar mondo ayud pesano. Ang'eyo ni Nyasaye mokelo werno, pesa bende ong'eyo ni onego bed ni bedo kanyo mondo odhi record godo wendno. Koro koponi okelo wer motelo ne pesa, then arito nyaka pesa no bi e lweta, nikech ang'eyo ni ok oja miriambo, obiro kele sechene mowinjore. Challenges ng'eny, kata kopogore gi mano, nyalo yudo ka wadada thothgi ohero joma wer. Yes, ma kiwer ging'eyo ni in gi pesa. Ging'eyo ni in gi pesa ma kata ionge go, to ging'eyo ni in gi pesa ma koponi iyie bedo boyfriend ne ma kata isenyombo kaka isenyombo ne. Mano wadada ok odewo. Gima duong' ni koponi oyudo jawer, ong'e no oyudo mwandu. Oyudo mwandu. Mago challenges minyalo yudo ka ng'ato goni aga simu, awiyaye ma en kit simu. Mago challenge. Kendo mano kore challenge maduong' moloyo kata mar pesa cha. Nikech be oketho ga ministry kabisa. Koro mano challenge maduong'. To en ang'eyo ni omako thoth ji mang'eny. Koro en mana ni ng'uono mar Nyasaye matelo ni. Ing'iyo kaka idil gi ji, nikech be ok inyal yanyogi. Ng'ato ok nyal, ing'e ni jotheko go nyaka bedi. Koro ing'iyo mana kaka idhi kode. Ikone ni ma to kama wagikene. Koro waweye. Nitie kama kogike tilengo story. Iwuondori ka gima koro idino iti momo. Ok inyal yanyo ng'ato. Nobiro ni Wuod Kingi ing'e na heri. Tituchene ni an owara ma weche manono go ok adwar. Nitie mana kaka idhi gi ng'ato. Ikone ni erokamano kuom hera. Hera ok rach. Koro ibiro fwenyo ni hera mowacho ni en hera mane. Ing'eno ng'ato ok nyal koni ni oheri tituch imuoch kode. Nyaka ikwong ing'e ni oheri hera mane. Koro nitie kama udhiye ma ka ugike tifwenyo ni gini yamo. Kisefwenyo no yamo ting'iyo yo mitieke godo maber. Kamano mago cha. Okay, sani in Nairobi, ma mostly of crusade sitimo oko, to madam bi odong' Kisumu kata home. To yudo ka seche moko idhi e crusade to ng'ado lodging, ininde. Be challenges aina gi odi be nitie maybe koko moro keche ing'eni joma mon be para aina no. Okay. Ing'e ni ng'ado lodging mondo ininde nyiso ni ok iting'o odi. Kiago Kisumu kaka sani adak Kisumu. Kananya ting'o oda ma Kisumu cha. Takele Nairobi kata koro aninda plus dhako gi nyithindo. Ema ni koro mago gik ma ok nyalre. Kata Yesu kane yalo injili, nowe jodalagi nowe dala. Nokoting'o ng'ato kodhi godo injili. Koro injili tek. Injili dwari ka kinyi dwari kacha. Tionge ot mibiro ninde kanyo. Nitiere udi man kanyo michulo. Kanye manyaka ang' inindie. Ok ni ng'ama ninde lodging en ng'ama ok owar. Awara en mana niya nyako ninde kanyo nikech oonge ot kanyo. But challenges osebedo ni joma wer ni tek sana mondo miyo joma wer ninde e room kende. To yudo ka seche moko madam dhako midakgo nyalo to chuora no dhi wer. Sani wan week pok oduogo. Nyalo bedo ni en gi gine moro, yani kiwe in koro kindi gi ng'ama idak godo. Jomoko aparo ni kawuoyo kama nitie joma oseyudi nyaka lodging ma joti Nyasaye mayudo ka otimo ne dada moro counseling e wi kitanda ka gin kendgi. Mago osebedo. Koro are gi korka kora. Koro an awuoye kiyano. Mago bedo. But an kawuok ot ang'e ni adhi timo ang'o, adhi e ministry. Katieko ministry tadok kanye, adok Kisumu adhi neno jaoda gi nyithinda. Ok anyal tugora nadhi e ministry tadhi kawe dwe achiel to ok en Amerika, en mana Kenya ka. Nairobi ka en kama chiegni gi Kisumu. Ma katieko ministry be mondo itiek juma achiel ne dhako gi nyithindo oko. Kanye kama koro ibiro chak chiche kodi. In iwuok kodi, igwe juma achiel, igwe juma ariyo,
igwe Jumadek ting'at ma wuoyi ma pod tin ma be dende tugo ok dangi wuond ji ni in Yesu. Yesu ema nokalo feelings mag del. Koro en ni nyaka itim ministry tidok kodi. Koro kidok kodi tibiro geng'o weche mang'eny. To kok idoge to nyaka dhako chiche jija kodi. Ngech ong'eyo ni onge kaka inyalo konyori kanyo. Nyaka ibed ga pesa moro momaki kanyo. Mano. To jowende mang'eny yudo ka nigi simu to kete password. To kaka inene sani joma gocho ni ng'eny. By the period mano wuotho kata kodi maneno ka joma gocho ni ng'eny lakini ing'e kaka ihandle gi. Be donge inyalo kete kata madambi free mi simu berga ng'ato kogocho ni tidng'e kaka duoke. Ji mang'eny ok ohero gimoro aino. Okay, luwore gi dhako miyudo. Nitie dhako mok inyal miyo simu minyis password. Nitiere mon ma kiaye ministry to teng'o pesa ma in godo e simu kanyo oro ne min gi. Maning'e dhako ma nyalo chuni mondo iket ne password nikech ofuwo ok ong'eyo ni nyithindo ma un godo gi oningo urit ngimagi. En ong'iyo ngima jodalagi to jodalagi go ok odag e odi. Mano dhako mok inyal wene simbi free. To ka in gi dhako maber maonge chunje moko mag miya jok mani wuoyo godo Nairobi. Ng'e nitie mon moko mosiko manane ong'e ni kionge bute to in gi jok moko mitudori godo kamoro. Emomiyo onge bute. To ka en dhako maber ma understand ministry, koro luwore gi dhako miyudo. Dhako maber onge tiende pandne password. Ma ka in gi dhako maber mok lu simbi ong'i gik manono, onge tiende ma kipando ne password to koro mano imbe in gi kori. To koro nitiere dhako moro mabe nyaka koro iketne aketa matek e simu. Ngech obiro ng'eyo seche moko awach kaka ministry mwatimone. En ministry moting'o mine, oting'o joma chuo. Ibiro yudo ng'ama dhako ma kata okiyai samoro en bath Uganda kocha. To odwari ga adier, odwaro mondo obed osiepni. Osiko ni mana gi message, I love you, I miss you. Mago bedo, ing'eni nitie nyiri manyalo oro ni nyaka message mar I want you, I miss you. You are my sweet potato. Makata pok wuoyo pok ing'eri kode. Koro gire no yedhe aidha mondo keti machiegni omaki. Koro gino dwaro dhako ma understand gimitimo. To understand jok ma bende itudori godo. Koro mano biro miyo. To kiyudo dhako ma understanding ne ni piny mofuwo, en obiro ng'eyo ne jok ma oro ni ae te mago jok ma in godo e relationship. But kiyudo dhako maber ma understand ministry ni to kibi bedo gi wasiwasi. Koro anto chiega seche moko aweyo ne simu. Koro kodwoko ng'ato marach ama timo gimoro marach to ong'eno ketho ministry kiny kech biro kae kende to nyithindo ok bi somo. Kamano. Okay, taneno ka chiegi be werga to YouTube channel en mana achiel. To ere kaka u share revenue kode? Nitie dhako ma seche moko golo pesa nembo dhi e studio, embo wer, alafu YouTube kacha wende ni kacha, mari ni kacha. Kochopo sama pesa urungise ni ambe awer ga ng'eni wenda nitiere kanye pogna mana mara. Okay, kwa pogne ng'ato mare. Pesa bo kwanya ting'o ji ariyo. Ot mondiko niya, dhako gi wuon, dhako gi dichuo. Ng'ato ka ng'ato ne we wuon mare gi min mare to gibiro padore kamoro achiel, gidoko gimoro achiel. Ka nyako we wuon, wuoyi bendo we wuon gi jonyuolne to gibedo gimoro achiel. Koro kusebedo gimoro achiel, to account to onge kaka unyalo yawo ariyo, manyiso niya ot bende ng'ama chiko ot en ga dichuo. Koro dhako nyaka yie ni en e bwo loch mar ng'ato. Kusebedo kamano to nyaka koro beda gi winjruok. Koro wan account mar wer an ema bedo godo nikech an e wuoyi. Koro gimoro amora matimore ot kanyo nyaka kal kuoma. Mana kaka ondike muma. Nitie gik ma ok iwene dhako. Ineno gima muma ondiko ni dichuo e wi ot, kanyo ok iwene dhako. Nikech Nyasaye nong'eyo ni dichuo ma nyaka bed wi ot. Kiwene to odno biro kethore. Koro gimoro amora mitime ot nyaka tim kokalo kuoma. Koro en bende nyaka ong'e mano, ang'eyo nong'eyo mano. Koro mano emomiyo wasebedo gi yot. Dichuo nigi power ma dhako ok nyal bedo godo e ot. Nikech kopo ni power gi oromre e ot, ama omigi gima chalre e ot mondo giriti, to kanyo kethore. Driver ok nyal, drepe ariyo ok nyal riembo gari achiel. Okay, Wuod Kingi. Waneno ka duol miwergo kata mane wende ni emiwergo live. To jowende mang'eny yudo ka oketnegi duol gi producer. Siri en ang'o? Okay, nitie gimiluongo ne mich, ng'uono bende nitie.
Iyudo ka ing'eni ok dang wawuondre ni jomoko wacho niya ni ng'ati miyo wer to dwol ok omiye. Koro Nyasaye ofuwo dango miyi wer to ionge dwol midwa dhi wero godo wendno. In gi dwol lakini nitie dwol mar wer kaka mari cha. Neno ka in gi dwol ng'eni wer mar gospel ok en mar ohangla. Wer mar gospel nitie dwol moro kanyo ma kochopo tiwinjo kata ka gima malaika bo choponi. Iyudo ka ji mang'eny dwol mower go e studio wende ne mogolo opogore gi dwol mower go live for crusade. Kanye miyudo ka ng'ato nowinjo ni ng'ani ower wende no osetere kamoro ong'iewo godo kom, ong'iewo godo mesa. Koro en bende odhi e gino nikech ng'ane notimo maber ong'iewo mesa, en bodhi mondo odhi ong'iew go mesa gi kom. Koro kanyo momiyo biro chunore gima ok kare. Kendo biro temo mondo ng'ato ndik ne wer seche moko. Kosendiko ne wer to onge dwol. Nikech odonje gima ok mare, odonje part ma yano oketore gimoro ma ok mare. Koro seche ge ma koro biro chuno producer mondo many kaka onyalo keto dada ni duonde mondo at least odonje ki. Nitie joma duondgi onge kimo ower kochiko koni, kiyo chiko koni. Koro ang'eyo ji kaka Ramji gene ma producers ong'eyo ji bilago. Tie ng'ama oke, yano oke beats, oke duol. Ibiro ng'i kaka item duonde ni mondo at least ochalie. Koro koduok duonde no ibiro miye koro duol no koro ok bi bedo duol mamare. Emomiyo iyudo ka koro kodhi wero live oko to koro wero gima opogore gi gima nowere wer. Kamano. To sani crusade naneno kata ka crusade ntiere timiyo ng'ata wer michaki penji ni koso nitie jawer moro man piny kanyo mapok ower. Iparo ni gini jower mamoko kawi nade nikech tek sana mondo mi crusade moluongi chaki luong jomoko man nyingi gi ne onge crusade kacha. Kata mana jower moko kata mana weg crusade kawi nade. Ginyalo kawi ka gimi ketho negi saa. Ama in bende ka in gi chuny mar ni an ema noluonga ka mondo awer. Then mano kore sebalo. Kidonjo kamoro iyudo ka bende jok mitimo gimitimo no nitie jok matime kata ka pod gin okang' mapiny but gitimo gimitimo ni migi amiya thuolo mondo gin bende gichop kama owinjore. Onge kaka gibiro chopo kama owinjore, onge kaka gibiro dhi mabor ka ok oting' gi malo gi jok mosedhi mabor. Koro mane momiyo neno kaka ne an e crusade, kaka ne antiere crusade to jower manobiro kanyo ma koko golo kanda ma pok ower ma ji ong'eyo. Atemo mondo amiyo gi thuolo mang'eny moingo joma oseng'ere nikech ng'ama oseng'ere ok onego miye thuolo mang'eny nikech oseng'ere but onego wang'e ng'ama ni piny mondo en bende ochop kamoro. To mano osemiyo ji onyanyasa jower mawuok ma Nyasaye chako ting'o malo. Ineno ni in onge giminyalo were mbele wan wasedhi mbele. Kibedo gi chuny bilano, mano ok en chuny mar Nyasaye, mano chuny jachien. Ber kimiyo jok man piny at least seche moko anyalo koso ga wer moka wer tamiyo joma ni piny mondo wer mondo Nyasaye oting' gi malo. Ni wacho stage inyo kitiyo gi language moro ni ok idagi language moro mar upcoming artist. Iparo ni onego bed ni wero wende adi kata wendi chopo kanye mondo mi nying mar upcoming artist kik ibedi. Nying mar upcoming artist nachako tamora kata an kana chako wer mapok ji ong'eyo. Kane adhi e chokruok to ng'ato kone niya ni in upcoming, ni pod in upcoming artist. Akone ni ok an upcoming artist, an jawer. Koro wach mar upcoming artist ni adwa gole jower ma Nyasaye ochako ting'o malo. Onge ga gimiluongo ni upcoming artist e gospel. Ng'ata ma Nyasaye osemiyo wer en jawer. Koro ng'e ni gimitimo no Nyasaye omiyi. Koro onge kanyo onge ng'ama duong' gi ng'ama tin. Wer ma Nyasaye, mich ma Nyasaye kelo onge tin gi duong'. Ng'ata mosewir osewir. In gi ratiro mar timo gima jok mamoko timo. Koro wach mar upcoming artist adwaro mondo jower oaye. Mano kiseketri ni in upcoming artist onge chieng' mibiro wuok e kanyo. Nikech Nyasaye temo keti okang' moro to imbi chak iluongori ni in jawer mathin makoka. Mago weche oyuma. Nyasaye kosewiri tim tich Nyasaye kaka owinjore. Weche manono go yaye mondo Nyasaye ong'e ni in serious. Komedo chwali okang' machielo. To apart from wer, nitie tich mitimo koso mana wer to? Anatimo wer kende. Wer kende matimo. Kamano. To koluonge crusade ilipesha nade? Koluonge crusade kanyo bet ginene tek matin. Kaka mane nitie nyoro cha. Nitie crusade ma ng'ato nyalo luongie ng'ama nigi pesa. Nitie crusade ma ng'ato nyalo luongie ng'ama onge pesa. Koro ka ng'ato luongi
nyaka in bende ibed gi understanding. Ok dang ibed abeda ni pesa miketo to in e tich Nyasaye. Girwa ni opogore go angla, opogore gi wende mag piny. Ma iserve Nyasaye, to kama jogo dwari no beti en mana tich Nyasaye. Giminyalo timo ni nyaka understand joma onge go, nyaka understand joma nigo. Ketgi e kiwango maromre. Masami yudo ka ng'ato nigo, komiyi onyalo miyi midwaro no, gone Ruoth erokamano. Ng'ama bende ok nyal manyalo golo Simon, en bende timne atima kaka owinjore. Kik ibed gi ubagusi ne adwaro mana kuma pes ng'enye. Hapana. Ero pesa too much, mane chakruok mar richo. Koro en ni kopo ni Nyasaye oyawoni yo minyalo yudo Sh80,000 kamoro e crusade moro, kanyo bende dhi adhiya Nyasaye ero yawoni yo. To kama bende inyalo miye Sh1,000, kanyo bende dhi adhiya. To nying Nyasaye biro yudo duong'. Kama inyalo aye nono, ma bende onge giminyalo kowigo, kanyo bende dhi adhiya nikech Nyasaye moori kanyo ong'eyo nonego iyude. Kamano. To ka ng'ato luonga ni an gi crusade moro, inyalo wendo mi mana fare mar dhi gi duogo, mano be inyalo gine koso? Komiya fare mar dhi gi duogo, luwore kaka ng'ano en. Nitie joma wakoche, nitie ng'ama mikora ma jo wasirika osegolo pesa mondo omi jatich Nyasaye obi oti tich Nyasaye. Tiyudo koninde pesa ni en fare emudwa oro. To nitiere ng'ama ja adiera ma oonge ga adier, oonge go. Ng'ama onge no ikonye kako oonge godo no. To ng'ama mikora ma nosol pesa to ninde pesa moko, to kawo Sh1,000 oro ni mar biro gi dok, ng'atno to kata an ok anyal konyo. Okay, ibiro ng'e nade? An sane ministry ni kora setime kora chiko higa mar 10. Ang'eyo ng'ama mikora. Ng'ama mikora chaka wuoyo koda. To aseng'ang'a ni ng'ano mikora. Rose wacho ni. Rose wacho na. Ng'ama be ja adier awinja kaka ochano wach. Ng'ato nyalo chako ni Wuod Kingi. An gi chokruok to kanisa na en kanisa man piny. Ok wan maber ahinya, but chunywa to ne gombo mondo ibi e chokruok. Ere kaka inyalo konyowa? Koro kanyo koro ang'iyo kaka chako kode. Apenje ni to uneno mondo atimnu nang'o? Nia waneno mondo waorni aora fare to wanyalo yudo ama waonge godo chuth. Koro inyalo ng'iyo kaka ikonyowa. Koro kanyo ma koro aneno ni ng'ani owuoyo ka ng'ama duong'. Okay, ing'eni nitie cases moko mosebedo. Kwanza nitie moro manotimore kamoro kana nitie. Miyudo jowende gospel gi ochako gore wach pesa moro ma sadaka moro ma nyirombe gole crusade cha. Gichako gore sana. Sadaka cha onego bende jawere mimiye koso wuon crusade mogini koso bedo ga nadi? Tichieno dawo nowuok ma ji nogore ma joma nitie ok abi luongo nyingegi. Gilaro sadaka ma gimbe noluonggi e chokruogne. Oluonggi. Pok understand kanyo. Samoro ng'ama noluongogi e chokruok nokonogi ni sadaka no kosegol kamano to mano en maru ka uru dhigo. Ama sadaka ni gola kaka igole chokruok to wuon chokruok kawo dhigo to gineno mondo giyae jak. Koro kanyo pok afwenyo ni ne giyae jak ama nokongi ni mondo gikaw gidhigo. Wawe mano. Waugo ga kanyo kabisa. Kanyo koro kudho. Okay, Wuod Kingi. Nyaka chak wer be nitie joma isemako lwetgi e industry ka? Nitiere mang'eny. Ma se support ata ma setere studio. Nitie jok mago simu, an gi wende 3, an gi wende 4, an gi wer achiel, pesa onge. Nitie mase miya support. To kigo collab sane gi ng'ato, nyalo lipisha pesa di? Kaka go collab gi ng'ato? Abiro ng'iyo. Mokwongo, nyaka kuong ang'e ni en wer machalo nade. Ing'eni ng'ato nyaluongi ni udhi ugo collab, to ugo collab rumba miwere ginene Adhiambo Sianda. Wende tu gospel? En gospel. Kata gospel no nyaka ng'i ni en wer bila mano. Nitie gima chal gi gospel to en diere. Yani understand tek. Koro nitie wer makasewinjo to kanyal goyo collab. Nitie wende moko mabe gina gospel, iluongo gina gospel to gimi nying Nyasaye duong'. Koro nyaka kuong ang'e ni to en wer mochiko yo. Ka en wer mochiko yo, then atima kaka odwaro no. Kanyo ok ochuno ni nyaka ng'ato chul pesa. Ka en godo ni odwa gone Nyasaye erokamano, then it's okay. Nikech sama ng'ato dwaro mondo igo kode collab, odwaro mondo at least ichwale okang' machielo kimiye wafuasi. Koro kanyo luwore kaka uwinjoru. Mabe jowinde mang'eny ok yie. Jowinde mang'eny ok yie, but an kikor ka kora, ka en gimo chanore mochiko yo,
to kane tiende tamruok mondo ikony ng'at bilano. Okay, nyiswa ni nyaka ichak tiyo tich Nyasaye, nyaka ichak tiyo ne Nyasaye wende ni mar pako. Nyiswa ni wer osechopo kodi kanya gi kanye, isetimo ang'o gi wer? Gik masetimo to ng'eny ma ok anyalo kwano gi duto te, but gima nyalo gone Nyasaye erokamano ni wenda ni nyaka nachake aseyudo kiye moko masechulo negi kata school fee moro matin. Aseyudo mondo liete moko ma at least asegero ne gik moko ma ot kamoro manyalo konyore moloyo kama ne entie. Koro ging'eny mok anyal kwano gi te, but mago gwedha moloyo. To chien kacha by the chien dalau kacha joma noriembi ka okay sane gi kawi nade? Donge Nyasaye to koselor ma Nyasaye orieyo bade to nyaka ji bed kodi machiegni kendo ji nyaka ji eri. Okay. Wuod Kingi 20 years to come. Wuod Kingi biro bedo ng'ama chalo nade? 20 years to come biro yudo ka an gi orphanage. Mano vision mara. Kamano. To in gi management mamari, kosi gige ni manage kende? Gige natimo kenda. Ok adwar mondo aso ji e gigena sana ahinya. Ok adwar mondo aso ji e gigena. Sama isebedo gi manager, kanyo koro biro chako pogi gi ji. Biro an ing'e ni chopo kuoma yot sana, nikech mokwongo aonge manager. Kanyo biro miyo ng'ama nigi siling 10 nyalo chopo kuoma, ng'ama nigi lwete nono nyalo chopo kuoma, but ng'ama nigi manager nowuok piny ka en gi kiwango ne. Mang'iso ni manager ong'eyo ni en e tich. Maonge sama ibiro gocho ne nadwaro Wuod Kingi ka an gi lweta nono moyieni. Ibiro mana gocho ne Wuod Kingi ni dware ka in gi gima kama biashara mudwa timo kode. Mane ko obiro ng'iyo kaka koro nyalo tudi gi gimidwaro no. An aonge manager miyo ng'ata nyalo chopo kama odwara onyalo yuda. Koro mane momiyo pok abedo gi manager. Mondo ji duto te magombo chopo kuoma. Gichopo na gigo simba to giyudo kane mamako. Makao kamako to mano samoro an mane e mission an madeche yo moro. Kamano. Ne awinjo ni ng'iewo gari mar 4, en gari mar 4 e gari mar 5. To aneno ka jowende mang'eny kodhi kata crusade maduong' aina mane nitiere cha. To gidonjo gi geche. To in aneno kiwuotho the street, iwuoyo gi ji, iwuoyo gi nyithindo, mine, joma chuo. Yani ok ichal kata jawer. Ang'o mitemo nyiso? Nitie jok manie e gospel sana koro awuoyo e gospel nikech mane ministry ma wantie. Sana iyudo ka ji mang'eny ng'ato yani osewer ma at least Nyasaye osemiye nying moro. Koro odwaro mondo obed ng'ama duong', odwaro mondo duong' odogne ma kodonjo kamoro. Ok odwar mondo ji onene mang'eny. Odwaro ni sama odonjo no to mako pach ji ka ji omiye luor. To an koro mano ok atim nikech ang'eyo ni ji nosemiya, Nyasaye nosemiya nying mar duong'. Koro onge duong' moro machielo madwaro nikech kata duokra mana piny to nying mane Nyasaye omiya cha ok obi wuok kuoma. To Nyasaye ting'o ga malo ng'at mobolore piny manyalo chopo kuom ji te. To kisebedo kiwango moro ma ok inyal chopo kuom ji te, nitie klasi miseketo, then mane ministry mar Nyasaye ka iselwar piny. Kamano. Okay, kwatieko Wuod Kingi, nyalo mana ng'iso fans magi gi maga ni to iyudre nade social media? Okay, kama koro inyalo yuda e YouTube, inyalo yuda Facebook, kuonde bilaga inyalo yuda te. Koro kidhi e Facebook, nying matiyogo kamoro amora, obed Facebook obed YouTube, indika Nicholas Otieno Wuod Kingi, tibiro yuda. Kata namba na minyalo yuda godo en 0718 73 99 44. Inyalo nuoye kendo mondo giwinj maber. 07 18 73 99 44. Mane kaka inyalo yuda bende. Okay. Koro kwatieko to inyalo ng'isogi mondo gi subscribe channel mari kata channel marabi. Okay. Kidhi e Lozz TV ka kama koro wawuoye sane ne. Ibiro neno lang' moro kanyo. Kise subscribe ubiro kelo ni olang' moro kanyo. Koro idiyo lang' no ma sa asaya ma gik mabeyo wuok e Lozz TV ka to notification biro ni mondo me chake subscribe kendo. Koro mondo promote channel ni en nyaka subscribe, like, itim gik mowinjore ma imbi ng'eyo.
then nying Nyasaye biro yudo duong'. Amba ng'iso jowinjo joneno marwa mane wafuasi marwa kamoro amora ma untie by the way, donjure channel mar Wuod Kingi, Nicholas Otieno. Udhi yudo wende mamit kanyo magwedho chuny, wende manyalo miyi geno kata ka geno oserumo. Bed king'e ni Nyasaye ema choko ng'injo ma ji osenyono ma kata guogi ok nyal chamo. Nyasaye ema chako choko ng'injogo machak los gi chiemo ma ji chak cham gi kendo. Wuod Kingi en ng'ama piny nosenyono ma ji nosetwenyo ne wacho ni kama onyalo chope onge. Kawuono ochopo kamoro ma nyaka wasigu mane lawore kode kata joma noriembe kopano ok nyal chopo kamoro. Kawuono chopo. Koro Wuod Kingi, kapok itieko gi wer, nyiswa wafuasi maneni. Nitie jok moko mane tie situation mane intie to gintie sani. Nitie jok moko magombo wer to ng'ama mak lwetgi gionge pesa. Nitie jok moko ma kata kaka chul rent onge, nitie joma tich otamo, nitie mine ma bende iriembo sani e utegi nikech ok nyuol, challenges mopogore. Message mane ma intiyogo kuomgi? Okay, ang'eyo ni kata sama wawuoye ni ji kale challenges mopogore opogore. Ji nie situation matek. Mano be momiyo wayalo injili. Gima daher mar weyi godo ni ngima moro amora mikalie, Nyasaye ong'eyi, ok noseweyi. Nyasaye ong'eyo gimomiyo ikale kanyo. Nitie situation ma Nyasaye nyalo kete ng'ato en owuon, to nitiere ma be jachiene ma nyalo kete ng'ato. Koro kama intie no, meda gone Nyasaye erokamano kilame, kikono Ruoth ni Ruoth, kata ka tek kawuono, tang'eyo ni kiny biro bedo. To kik ilokri midhi kuom ajuoke, nyono koni, biro mono Nyasaye timoni maber. Riaria Nyasaye moriere tir, ma kata kidong' duk, ma kata iwuotho gi tiendi, ka nyaka dala, Nairobi ka nyaka dala. Kona Ruoth nie i wechego duto te, in ma pod iromo, nikech chandruok to nyaka bed e ngima. To tok chandruogego, ng'e ni gima ber nie tok chandruok kanyo. Koro meda geno Nyasaye, meda lamo Nyasaye, kon Ruoth ni gimoro amora mang'eyo ngimana ni pok ayudo, Nyasaye nitiere kinya biro yudogi. Tigone Nyasaye erokamano e situation ma intie. To Nyasaye ma ja-adiera biro doko ni ja-adier kaka in be isebedo ja-adiera. Kamano. Koro inyalo mana tiekonwa gi wer mondo wendi moro. Erokamano. Serikal wachakna wenda, serikal wachakna thuma, chuma ng'eny oseko wero nyiri mabeyo, moko bende wero yawuoyi man gi pesa. Ambe kora chakna thuma na wero osiepa, jothurwa ma Yesu momiya ngima baba, dine onge Yesu masungo sani mama. Gima nade chalo nade mama, gima nide chalo nade kawuono, piny mwadakere koro onge mama. Nyasaye mondo gwedhi, Nyasaye mondo ting'i malo kuom weche duto te. Imbe Nyasaye gwedhi owadwa, kwagoni erokamano maduong', Nyasaye omedi teloni kabisa, midhi mbele gi lando injili. Amen.